dhano to approach japiny gi yore mopogre. Inyalo yudo ni dhano to nya wuondo japiny, wuondo jopiny, ineno ko odhi test moro to odhi e od bura, moro political party. Tineno ka political party be nyaka bed mna gi rules and order magi. Alose e yor nonro mar siasa. Leadership moko kora rango wach mar duond od bura. Iyudo ka siasa political parties onge gi pen chike manyalo nono jogi maber. Kok iyudo ka jogi, ka jopiny osepuodho gi, jopiny maybe gino nobuoth gi ok na girango, ng'acho odhi political party. Koro political party be rangon at en pesa di mikelo ma nomination. Iyudo ka mae gimomiyo wan gi Oscar Sudi. Iyudo ka maybe gin jomoko mago koko kamano, maybe gine gik magitimo. Koro iyudo ka political party dwaro gi maybe mare yor go koko no. Iwinyo. Kibra ka iyudo political party dwaro mna ng'ama is a hooligan. Ma en koro kaw kiteto ba kito nyagoi o defend kura mek baba. Iyudo gik makamago. Iyudo ka joma kamage ma political parties ohero. Style of political parties okrang to ngamwadi mi ticket ni. Be ngani nya defend the party, nya defend political philosophy ma party, en ngam nyalo konyo jopiny. Klafa sa ngisi ni an kaka on ase ntie tiegro kaka an masekale willingly and unwillingly ma jopiny dwaro ni kale seche mugi dwaro ni kale. Ido ka training moko iketie. Ido ka training moko make leadership iketi. Ido ka ntie mentorship. To arango Felix and kaka en ngama experience. To gima akwayo ni iyudo kaka jogwa jomo kaka Felix moripo bedo ose kale tiegruok mopogore or bentir gi moti mentorship. Jo kaka wan leaders matindo tindo madwaro positions ki we identify ourselves. To rangon ere joluo ma jopiny joten piny ma ai piny luo mose tiegre maber mose hold different leadership position e piny kaka ta internationally manyalo puonjo young leaders mar upcoming e your leadership positions. Tiyudo kawe kamano wadhi bedo gi jomo mopogre joma goji e od bura, joma enyo, joma insight ji, jara notimo gimoro kamana. To iyudo ka japiny kendo next election kendo yiere. Kanisa ma obed accused ni timo gik moko ema jopiny dhiye. Koro gik mamagi nyaka rang to nyaka jopiny ana insist ga every position to be ng'e maber. Kingeo different activities matim I insist a platform malose shida mawango seche moko ken shida mar jotelo shida mawango en shida mar leadership shida mawango en shida mar jopiny ok kaw nafas margi mondo assert the authority orang to jogi ka wamigi waluton gombulu kata ka wapuodho gi which type of leadership mwadhi bedo go kamano makparano gi kamano ka yue masani ka waduogo penjo pontie karaka ting mar EACC en mane iga mokalo motelo ne yiero negi golo nyinge maromo kata 241 mag jotelo mane giwacho ni ok owinjore mondo donje telo mora mora pacho ka. Kata kamano IBC no dhi nyime ma opuodho jotelo maromo 236 manyiso ni wiye kanyo jotelo moko 5 pod odong' kanyo gi penjo to kata kamano ne gidhi nyime kendo ne gichopo kanye nyaka e debe noyiergi kawuono gi ne od bura mano ma pacho ka moko bende tiere od bura ma county assembly mopogore moko kuom gi sani gin jotend migepe tiende nang'o aduoka kod Felix Akach mano jatimo ohala kata jalonyo